Kaka Musalia Mudavadi ne wacho is like passing a vote of no confidence with this administration. Negen kama teka enya. No. Dibeni ma justify gimomiyo jatend pinyo omako gini ka mutegno. Omake apana buodha. Victor, okapar kamano, makmani mano bende pach jawinjowa. Mana gima wase wacho ka kwa wacho, ma nyarawilo wacho to beduga nuoyo. Ni gini oken tho gi kuwo. Makmana no nyalo bedo tho gi kuwo, ka ntiere winjruok moro manyocha piny owacho mar William Ruto owinjore godo gi jok machalo IMF, gi World Bank, gi ka ntiere jok mamoko manie toke. Makoro omako kalam to ndiko. Koro ok William ema ndiko. Ingene ntie wuon kalam. Lakini ka kalam mar William, kendo ka budget ni en mar jo Kenya, to jo Kenya eman gi ratiro mar neno gima ber negi. Jo Kenya, awa wacho kacha ni kiparo ginene chik mokalo no dhi e doho, ma doho no deko. Koro dine doho gwethe oko to. Kenya dine okochung. Kenya dine okochung. Doge Kenya no dhi mbele. Koro kane okokalo to gichak gidok mane drawing board, to gigolo gik ma ok owinjore, to gikelo mowinjore. Nikech it's not the first time ma paro makama timore. Koro mana kaka ni neno Mudavadi bende kaka jopiny ng'iye, jomoko ne luonge ni en ghost worker, jomoko luonge embede ya Gen Z luonge ni ghost worker nikech ofisi.